kaka yo mar chwalo chenro mar sirikal kod arita machiegni gi jopiny. Sirikal mamalo kokalo kuom bod mar aguch omenda mar NGCDF ochako gedo mar tesend obila mar Riat Kolemo mayudore kachung'ol bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Chenro no biro muonyo omenda maromo siling milion 14.8 kendo gen ni gedo mare biro rumo e bwo thuolo mar dweche 5. Kanoloso e sa nyasi mar sidho gedo no, County Commissioner ma Siaya Norbert Komora nonyiso geno mare ni tesend obila no biro konyo e kedo gi weche mag njore kod rochruok mag arita kwe e alwora no mar Riat Kolemo. Gie kinde no jakom bod mar aguch NGCDF Olaga Luoch nojiwo jopiny mondo tim machiegni gobila e go lipode mag njore mar neno ni gibero arita kwe kod nono kendo jiwo ohala e alwora no. Sub counties katika Siaya. So kwa hivyo tukipata kituo hapa katika sehemu ya Rarieda itasaidia kuimarisha usalama wetu. Kwa hivyo sisi tungependa huu mradi ukamilike kwa wakati unaofaa, na kulingana na ratiba yetu mradi huu unafaa kukamilika kwa wiki 20. Wiki 20 ni kama miezi 5. So contractor, you have between now and latest December to deliver this project. Kama unge security do kurok na beti kuzoya lo beti giri matin mi loso ki ngato mai mama ko wuke chiro ka bedala ne ka pin yuso ki ngato hin to un bende adore mondo kon ofisa mag police gi information jakuma kwale kor gweng nyaka be no ngeni wudu ngane ni kata nyana ngane ni kite ku ben dongi nyoro biro dala ka gigi moro ku mugole bakia ngama ko dwata babu manyo ne kijende gi ohala magi nyalo timo to ngama ko dwata timo ohala ni dwa maji ko onyiso ni sel nitie ka dek ko be yer idwa die mar kijende idwa die mar mine ko sidwa die mar joma wiye gi richo hiyo tu hakuna ingine donge ko mane wan ka ko wasebet gi police station kai bro konyowa yeah security management challenge ka will be a thing of the past.